Due to public demand, one-on-one Wednesday edition kurikelone one-on-one Super Sato Chakretari Kachiel Igamanyen Manu 2021 Oknocha kubet tichadek kalori ni wa DH one-on-one Super Sato with MC Omari Nash kuanzia saa 3. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Koro kwa chako mapipi in iluongi no Thicho Jasuba. Yeah. Nyingi mar M-Pesa. Iluonga no Thicho Jasuba, mano nyinga mar thum. Iluongo ni stage name. Stage name. To nyinga mar M-Pesa. Koro ere kako Thicho no biro. Thicho biro kan kodos Jasuba koponi. Na miel kana ga jawa tuyudo ke siandana ni malo moloke ka jawa. Ni Thicho. Na Thicho. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. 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 Due to public demand, one-on-one Wednesday edition kurikelone one-on-one Super Sato Chakretari Kachiel Igamanyen Manu 2021 Oknocha kubet tichadek kalori ni wa DH one-on-one Super Sato with MC Omari Nash kuanzia saa 3. Okwero nyasego kanyada. Mano ilungo ni Thicho Jasuba. Thicho Jasuba manaka king'eyo gani every Wednesday wabedo live gi wasani magwa kawuono wan gi Thicho Jasuba. Ilungo ni Thicho Jasuba, inyalo dhi kacha e YouTube channel mage. En gi thumbe mosegolo mang'eny kacha. Ilungo ni thumbe mabuora. Apart from that, nitie video mosegolo makenene inyalo mistake gi Harmonize. Yani inyalo mistake gi yawa fundi wa mitambo chakemia thum nitie thum no kaka nega chakemia thum moro chakemia thum Thicho Jasuba Thicho Jasuba solo yani kar solo ne manegani solo mano koth yoko swago aneno ka jose chako donjo kacha ng'ato penya ni bwana to dakika elno Thicho mana kaka winjo nendo Thicho se donjo room en mana ni koringeni kibire studio kaendi by the way anan ka hosti takuonga chugi gige tipenje ni hawa idhi chamo gweno koso idhi chamo diel iwinjo
Masane ok adwa wacho ni ati ken Othicho pod ken abulo ne diel. But anyway, mane gimo miyo pok odonjo. But osebiro en mane koro ng'ato ok riwuogo gi yeno no. Ochopo to yo mayudo ko olo wacho ni baba kata anza maloso koda ni in cham diel. In cham diel. Ke matin ma Nyasaye omiya mondo akonygo ji. Iwinjo. Koro kaneno ko Othicho owuotho. Kora koni cham diel mondo kore kibi wagosho. Ok Othicho chamo diel. Baba otimuru winjo thum Othicho. Hey. Othicho marwa. Inyalo dhi e comment kacha cha inyalo ketonwa e comment piny kanyo gimidwaro, thumbe midwaro, giminyalo penjo Othicho, wabiro reply. Nadwa wacho ni wabiro apply. Wabiro reply with immediate effect. Wabiro apply with immediate effect. An gimo miyo rondo dinore, ayudo ka jaluo otedo mokimo. Jaluo otedo mokimo. Yawa wawe uru tedo gimwakia. Jaluo otedo mokimo to mokimo ni oting'o nyaka michele. Mokimo ni oted nyaka gi nyoyo. Mokimo ni adhi ayudo nyaka fulo. Ok mafulo koro chuo koda. Nikech an ang'ega ni mokimo en gimoro mayom. Emo yenya but meanwhile Othicho jaso. Ing'ata maneno wa kumoro mineno waendo inyalo tudore kodwa every Wednesday. Inyalo kono jathum midwaro ni mondo wakele tebo kaendi kaka wuono to wan gi Othicho Jasuba. Thumbe moro midwaro ni e YouTube mare iluongo ni Othicho Jasuba. Mang'eny ang' no konwa kosedonjo kaendi. Meanwhile no gimomiyo ahere en kisungu mana winjo. En mana winjo koponi weche osebedo matek. Winjo ka ng'ato koni ni adhi chwado u nikech ok otimo kwano. Meanwhile koro miyo an meanwhile na ahero serious. Okadhe miel nyaka Othicho chop kaende. Inyalo mielo thum ng'ato mopenji ni in ng'ama nogo ni miel thum. Ng'ama nogo ni miel thum no. Sama ne en thum no wer ni winjo. Koro we ene makang' osebiro ka kose yiena. Hey! Kanya duoko chien. Omosa ni Omari Nash. Mano MC aduoko chien. Aduoko chien. Bas. Iduoke chien kendo. Ginyako moro. Mano MC. Omari Nash. Mano MC. Ginyako moro. Yeah? Ichake duoke. Ha? Ichake. Ginyako moro. Ha? Yeah? Ijathum makore ko chako ijathum madhi mbele. Kik mondo mi dog chien. Kopo ni idwa ni mondo idhi mabor gi wach mar thum. Nitie ji ariyo manyaka chogi. Omari Nash gi Raila. Iwinjo? Omari Nash, yani ini choga. Omari Nash to gi Raila. Meanwhile ikona kachocha gi director mar studio ne Othicho Jasuba osechopo kendo aneno ka ikele kacha gi bonsas maga. Othicho donjo kama piny licha. Hey! Yawa we uru dino ne mano Othicho. An mana we kono mondo ji omera ka biriteji. Ka iriteji ini ing'ata manena kumora mora amedo paro ni every Wednesday one live kaendi aneno ko Othicho sechopo kacha no tame but koro asewacho mondo pike. Meanwhile nadwa wacho nyakati. Meanwhile bas mana kaka na wacho ne Othicho Jasuba osedonjo kaendi
inyane ne wuoyi mopong by the way. Kani ma oting'o chuma koso go mogo. Ngene pogo gitek. Kind ng'amo ting'o chuma gi ng'amo go mogo. Nyayo maka ng'ato pong. Koro ene mang no konwa. Nakoni nini tieke songo makawuna dwene tigo nyaka tieki. Ene mang no konwa. Meanwhile. Yeah. Mano MC. Koro kidwa kumanya winjo mapiny lel. En kumichogo ni Omari Nash. Mano MC. Ipani ya. Kidwa golo na thum. Idwa golo na gola thum. Mane ichoga ji. Nikech samoro usegolo thum. Koro kiwinjo ka ng'ato wacho ni bwana to ano kichoga. Ipana ng'amo ni losa list. To idhi e studio. Koro ini chogo manaji, igo ni beats, tichogo, Omari Nash, mano MC. Amata, amoziganyo. Engineer Lorex, ini uziepina. Yeah? Binyalo zeloze were, inyalo zeloze, inyagola, inyadhi studio, igola mari chogo ji. Mondo koro chieng miwer, to koro onge ng'ama makore kodi ni ukichoge. Anyalo timo mar mana ke pesa moro wuok. Studio ichule pesa. Bas, karabo mi pesa no. Ka pinyo yao, sani pinyo loro mera, pinyo loro mineno gik matimogi. Magi ok gige mbulu. Magi gige polo, masani kore neno watimogi. Gige pinyo loro. Te magi gige polo. Masani adwe kone ni mai kaka polo chalo, nige pinyo to loro. Sani ma polo. Kabisa. Mai neno kaki neno wabetini. Ma section ma polo. Pinyo polo loro. Mano si ticho Jesu ndani ya nyumba mara kaki winyo nendo. Every Wednesday wakelo wasani inyalo kono wa msani midwaro msani ma idwaro ni ati wakel right table makoro wango Oticho Jasuba Jasindo Jambeta Jamagunga Kaksengri Orlando yani mano kora kwano ni soba Jachula inge chundi ni adi by the way bise wuotho ga chundi ni mani kinene wachikata kaka Remba ringiti. Ise di chundi ni gwadie? Nase di ringiti remba. Ano ka wuothe chundi ni matendo kamago. Anadhi kaka Mfangano, inyo. Chundi ni moko mabit dongo. But meanwhile, kaka nase wacho ni meanwhile, makawune rwane tigo. Royale Baba Teddy. Ane mami alweri kole. Aneno ka chaka juse chako donjo somo comments ka mag ji aneno ka endi osiepe mopogore Alex Mapangala ne ka Japetra aneno ka kona ni watching from diaspora kore ka an ka ginga manga Len Posia popote ulipo tunakusalute. Aneno ka jing'eny ka pod inyalo kwa wathumbe midwaro inyalo kono wa gimidwa ni penji indika comment kanyo dhi somo nikech kako chako no endo be kako dhi adwa na lock thum moro kona thum moro midwa ni waloki mana siwinjo nyaka no chak gine ka aket Lorex koso Rolex wasonga ngeni an kodi simba ka ang'e ka engineer ondike ni engineer Rolex wasonga 2 months ago matho mapod nyien brand new Asolo
Daddy Epizo. Mago messages magji madonja neno kaka jikona ni ate Omari, you are talented and you go far. Aneno nyako moro ka endi luongo ni Nyajon kona ni ate ahero duond jamano. Nyajon wacho no ahero duondi seriously. Asante sana Nyajon. Kone ni popote ulipo. Popote ulipo kikimia tigi Kiswahili. Asewe. Koro oticho kwa chaka okane kwa dhikathu sa. Nikech aneno ka jikona ni ya Omari ya wadwa nindo. Ingeni shoni gimomiyo wakele gotieno kama. Nikech wadwa ni jipenji madongo. Iwinjo? Okodwa ni nyathi bede show. Iwinjo? Be momi ineno kata ka keto gini koponi ankoyo maki ti tona en gimoro ma serious. Koro kwa chako mapipio in iluongi no Thicho Jasuba. Nyingi mar M-Pesa. Iluonga no Thicho Jasuba, mano nyinga mar thum. Iluongo ni stage name. Stage name. To nyinga mar M-Pesa. Iluongo ni Godwin Ochieng Jack. Godwin Ochieng Jack. Godwin Ochieng Jack jakanye. Awuod Suba, kamoro ni Magunga. Adier? Wiga ka. Iya wiga. Okay. Mano gimanoma. Koro iwinja kaka wacho no endo Ochieng Jack. Ochieng Jack jawiga. Ochieng Jack jawiga. Ochieng kadangwa piny matin kaka ino Thicho Jasuba. Ang'o miyo nyinge ne ng'eny? Ni nyaluongori kata ni Ochibo, kata ni nyaluongori kata ni Wegman, jawiga, Wegman. Ang'o miyo nkech okane kata kaka Ochieng to go Thicho orelate. Nying no okapar ni Ochieng gi Thicho nyalo relate nikech luore gi vituko momiyo ne chako Ochieng gi vituko momiyo ne chako Thicho. Awinji. Koro ere kaka Thicho nobiro? Thicho biro ka an kodos Jasuba koponi namiel kena ga jawa tiyudo ke siandana ni malo moloke ka jawa. Ni Thicho. Na Thicho. Mano paro na wer mar Dr. Osito Kale. Mawacho ni Thicho iwe ka kombe ndondenga. Ogulo iwe. Kori luongo ne Thicho Jasuba. Owacho maber ni kanen kodos Jasuba to nogo ajawa to miel. Samo miel no to chien no thichore. Momiyo an iluonga ga ni MC Omari Nash chieno jemo ne mbele. Chiene mineno to mbele miduoge yoko. Most of time iyudo ka chieno thichore. Kore mono chakore ni Thicho Jasuba. Koro Thicho in jani ni mar thumni. Nochakore nang'o nikech tije ng'eny. Ng'ato nyalo bedo kata makanika, ng'ato nyalo bedo engineer, mago tije maber te. Ng'ato nyalo bedo kata ma pastor. In ang'o miyo ne wacho ni bwana an we abi thum koni. Kaluwore gi talent nitiere gima nyalo thagi. Okay. Koponi in gi juo gimoro nitie kaka oingilian. Koro kana ane school niyudo ka oingiliana sana. Ok anyal somo samatin achako mana kago desk gi lweta. Kata japuonj puonjo tiyudo ka ano ka move gi japuonj. Ini dong? An adong chien kaka ng'ano dhi akwa notes badai. Koro en talent mono ochaki. Okay. Kasto yudore ni be okochaka ni en ochaka kende. Yudo ki ura bene jagita konya kang'ane dio misiani. Okay. En mongogo solo. Mano ber to koro kadanga pinyi mana matin. Ka koro nise donjo e music industry miwacho ni ati anto koro adwa na chak go thum. Ni chake gi kanye nikech sani in gi band ni? Sani in gi band. Tang'ene ni chako wuoth gi kumoro. Ok inya wuoka ni bwana an koro an Omari bwana an ayawo band. Kata an e field mar comedy ni nitie jok ma wuotho go mang'eny. Awuotho ga Luo Jipanoran. Awuotho gi jothumbe gi adhi ka Fredi Jakadongo. Mane jathum makwongo wuotho go mokwongo. Fredi Jakadongo. Kapod ne an ng'at moro miluongo ni Mataya. Usiluongo gi chanango. Mataya. Yani ng'at moro makore ka puonjore. Samoro miya kata microphone. Ok ni pod aluor. Gima adwa wacho onge. Koro inere kaka ni ichako gi kanye. Though yudo ka somo kamoro ni wiga. Niyo dala wakocha. To nitie nyiri moro achiel ni Wanga Jakolando. Jakolando nochako go thum. To yudo ka
ona saboro. Ona saboro. Saboro ka saboro ne oketo ga shows ne e center. Sindo koso wega. Wega tu e center kamoro ni kigwa kanyo. Okay. Kamoro ni gaena. Koro no yudo ka seche moko waponde fence mar school, waringo wadok e center, waneno ni to ng'ani. Talent motimo ni. Be chieng' moro ni move go up. Bonya dhego kumoro. Onyalo dhego kamoro. Koro noneno ka seche mwasegine cha wabedo kanyo, akawo ngeng'o agoyo, gino donjo meremba mos. Akawo bul atemo nen bunde dhok moko kanya dek. Ago kama ano make gini ingiliana. To dhadha kamano mochuna we nyaka skul aringa we skul kono. Kaluor ni thagruok mar thum ni ne ng'eny kuoma kabisa. Ya nikech wanga noringo dhi Migori. Ko ringo dhi Migori. Kachake kene ng'at mang train wane onge. Okay. Awuok abiro kanera moro ni ndhewa kamoro ni gaena ka. Okay. Abiro dak kanyo matin. Oh, kaneru ni gaena. Gaena ndhewa. Ka egimo miluongo ni Kego Mari. Kego Mari. Bas. Yeah. Makoro nyakewa thicho jasuba. Yeah. Nyakewa kabisa. Koro momiyo nying mar Kego Mari nodonjo kanyo. Awinji. Koro kanera ni ndhewa ka. Koro nakoso gima natim. Yeah. To gimoro ne kona ni waringa dhi sori. Adhi sori ni wado moro be ni kadhola ka. Iluongo ni Desmond emanga biro ire katotera. Sori. Karungu. Kena donjo kone no ywana. An gimo ngotera mondo ayud kama nyalo jot. Ka adhi to nayudo ko dos gocho kanyo. Koro dos emanga donjo ire. Adonjo kago ngeng. Koro kena Modos jasubo ng'i maber. Nyakonda mudho. Nyakonda. Yes, mire nyenye. Koro wanyalo wacho ni jani mari nochakore kodos. Jani mara nochakore kodos. Koro bang' kodos ichake dhi join band moro koso kaki wuok kodos tiyawo mari. Awuok ndalo 2014. Kwa wuok wadhi safari kamoro ni Githurai 45. Mano Nairobi. Nairobi. Ilongo ni Nairobi ka bwana. Wadhi wagocho Nairobi on Friday. On Saturday wamoke kamoro ni Zaika. Zaika. Buddha's Lodge like that. Bano niluongo ni Buddha's Lodge. Ang'e Zaika maber. Ang'e Zaika maber ya umoja 3 tiridori. Bas. Iridori Zaika kapok ichopo Kayole. Bas. Ilongo ni Kangundo Road. Koro do kanyo ne ni beche adek. Nitie Rumba Joint. Nitie Buddha's Lodge. Moro be nitie mongo yao bathe kanyo. Koro wanwagocho Rumba Joint. Then nitie mama mosenindo ni Lady Morin. Yes. Negocho Buddha's Lodge. Then Kofi Makadori negocho malo. Pin kiango nen like that and pap moro kanyo manyien. Ilongo ni Kofi Makadori Simbaluo. Yeah. Wuod Migori. 254. Koro noyudo ka wan jo wajifanye ni wawuok dala nikech wabiro town. Yeah. Wayudo jo. Koro walemore yudo ka wawuok e band wacha. Waduogo ka Lady Morin. Jo ka be wuok odhi kodo. Nwadhi somo lwedo. Yudo ka koro kena biro ka Lady koni. Na yudo ka nigo ajawa almost adek. Ariyo koni gachiel samoro nya balance. Koro nodhi omora kena go lwedo kanyo seche meng'wa gine kanyo no. Nodhi omoro nyaka Lady Morin. Yeah. Mochona me koro kawo nyaka namba na mopenja ng'ama tiyogo. Ma kone. Oningo ni on Saturday notieko to wadok kanyo. Waduogo sori. Nokaduogo. Yeah. Nadong gi Lady Morin. Koro Lady mabedo go kanyo 2014, 2015, 16. Yeah. Inano story miwacho nendo. Paro na gimoro kabisa. Jok mang'eny masebedo go platform ni ka hojigi iyudo ni nodhi timo gimoro ka Lady Morin otimo maber, Lady okawe. Yeah. And apane mane momiyo Lady Morin nobedo great. Though I never worked with Lady Morin, but atiyo kode matin kuma koro setuo. Warado kode Luo Festival moro riwowa gi Lady Morin. Ochako luongwa kode kumoro miluongo ni Astrid Choka. I was the MC kanyo na host Lady Morin. But nakia kakuchudo. But
apa ni mano e gima jothumbe masani onego tim kopo ni neno ka ng'ato tiyo maber ya wan gimoro iluongo ni poaching you poach iwinjo ok ni ati in iseyudo ng'ato minyalo chulo pesa moro matin in idhi mbele jathum mawinja onego bed ni watimo gimoro miluongo ni poaching ya ineno ka ng'ato timo gimoro maber kumoro inyalo kawe timedo gero band maduong' apa ni mane momiyo Lady Morin will remain to be one of the greatest musicians so far mono wan ge field kaendi. Koro iwacho ni kitieko ka Lady Morin osekawi to koro ibet ka Lady Morin. Ya bedo around 2016 kedhi rumo. Mani bet gimoro 2 years. 2 years. Gi 7 months more. Okay. Koro kia ka Lady. Kaya ka Lady. To naduogo around dala. Yeah. Atieko aingilia 2017 cha. Achaka doka pia dok Nairobi. Ka dok Nairobi mondo adhi achak gi Lady. Yeah. To ayudo nodhi Tanzania. Kodhi Tanzania kenago simu no nyal donjo nikech keluore gi simbe makocha. Yeah. The code. Nagocho no yare. Yaro kunena kawuono kadhi nadhi gi inda. Koro aparo ni nodhi tich Tanzania obro duogo. Odhi kamano ago malwedo ka kofi seche moko. Itiyo nyaka gi kofi. Yeah. Kofi makadori. Kofi makadori. Okay. Koro aringa dhi seche moko adhi konyanga lemo. Seche moko adok gi nyien moro ni Atobi Konaka ni gocho Kariobangi. Yeah. Natema kamano. Koro kanye maduogo achaka yude the mother iluongo ni Okinyo Blackcurrant. Okinyo Blackcurrant. Yeah. Okinyo Blackcurrant is a friend of mine. Yeah, atiyo kode. Odhi kamano emetugo Lady. Oh. Yeah. Koro bang' mano timiya band ni. Ema koro ni wacha koro adonji gi mara. Yeah. Kech koro go lwedo jogi. Nojoga koro na. Iol. Samoro idhi kumoro iyudo ni wapong'. Samoro bi itiyo gi ng'ato tok chuli. Ok chuli. Samoro koni sitiyo gi transport ni. Kiong itiyo samoro idhi kata keke Kitengela. Itiyo gi transport. Itiyo gi transport around 150. Odhi mi siling 50. Koro wacho ni at least koro ang'o. Bas mani luongo ni Othicho Jasuba ndani ya nyumba mana kaka winjo neno wadhi break matin wadhi duogo meanwhile wamedo paro ni Othicho Jasuba ni YouTube iluonge kacha ni Othicho Jasuba ema somo ni endi iluongo ni Othicho Jasuba pani okinene gi kanyo but you can as well search inyalo manyo kacho Othicho Jasuba inyalo ng'iyo Facebook inyalo ng'iyo social media sites imanyo Othicho Jasuba med penjo med oro questions mana kaka winjo neno kwaya break to ine mwachako kodi wachako duoko yeah piny maber na nakone ni wadhi break mana kaka neno endo kendo waseduogo ka koro pek marach makoro chuna mana mondo alonyo koti waya break koro wacho ni kuma koro chopeni alony nikech ang' ni ati keno mari rwako koti to ng'awo timo ne interview to ok nigi koti ok onere gi maber koro chuna mondo koro adong' gi vest mondo koro warom kech naneno ka pong' molo kata ng'awo timo ne interview iluongo ni Othicho Jasuba. Othicho Jasuba. Yes. Adwa ni ikwongi most fans ma watch wasane koni gi niero kamano kuom tuning in because they ok ge watch ok wanya timo gini kendo ng'eni wanya bet janeko. Yeah. Ni ati koro nwa timo gini to onge ng'ama watch. Ng'eni mano inyaka de luongwa ni ati joma unique. Joma unique. Koro kuongi gone giro kamano kuom watch this show.
Okay, agonu erokamano ne mafans maga ma konyowa neno show mwatimogo Omari Nash. Agonu erokamano mathoth. Aparo ni de onge un dwe kata life dok wadhi. Yeah. Ma almost mafans ema medowa moral. Exactly. Koro nagonu erokamano. Jok mawinja ni luonga ni Othicho Jasuba. Yes. Mae talent, mae gima cham, mae puotha. Othicho Jasuba, mana kaka winjo no endo. Waduogo, waya break. Wamadho gimoro matin, an sane tin omiya biro gi mara choth. Jo Nairobi. Jo Nairobi, wandala to chalo jamani. Wandala to chalo jamani. Othicho bwana, ina miel to kimiel gata to mathumi bwana. Adwa ni kata indekni matin bwana. Kore ka jingeni arien kech ing'eni ng'ato nyaka ta pani Omari okora bwana. Omari koro dhi ogoro Othicho kaso wuondo wane gen kod live. Adwa ni beti chapni matin bwana. Unge umilinda nyarumba somo. Yungwe unye nipa were nega jamagunga. Wewe. Wale yumintrusi ya were nega jamagunga. Okego Mari. Yogi chune gozembu kama were wimoro wimaratero. Yogi chune gozembu kama were wimaratero. Mano kenjo vesto wodu suba. Yogi umilinda nyarumba somo kumloro mos. Yogi umilinda nyarumba kumloro mos. Aya. Mani luongo ne Othicho Jasuba mana kaka winjo nendo. Othicho Jasuba. Yes. Waduogo kendo adwa ma penji moko machuok kabisa. Ing'eni field moro ma mwatimo nyaka bed gi gik moko moluongo ni challenges. Yeah. Challenges. Challenges mage misekalo e thum kaendi madang' iwach ni Omari anto mage gi mage e gik masebedo godo yani e tabu masekalo nyaka koro kuma chopeni kata ema pod adhi go mbele. E challenges mag thum minyalo neno. Gin gik mang'eny. Sumano dhulu aketho dhulu. In in sawa. Ging'eny. Challenges ng'eny. Challenge 1 en ni nyalo pango call. Yeah. Kipango call. Samoro nitie ng'ama watch ma makia call. Koro inyalo lero ne. Ing'eni gini ji watch wa nyaka jomok nie field. Okay. Jomok nie field mar thum. Jomoko wacho ni bwana nwaneno ko Omari olando show moro we wadho watch ne but ok gin field mar thum. Koro ing'e samoro iwacho ni call gi kia call no gi kia koro call like show. Show moro wadhi wapango kama chielo. To isetiyo gi haya sound kepod ionge like sound no. Haya gari kepod ionge gari. Ibao posters. Mago te pesa. Iluongo MCs. Keke awach na luongo Mari luongo samoro kata keke Pizzo Daddy. Jogi be yoro gi transport gibiro. Samoro dancers ya mabor ke gibiro kwa chokore wadhi kacha. Ni show koro ok nyal gore obons. Show onge. Iyudo ni samoro OCS otamore like that. Yeah, obedo cancel. Koro ka mage challenges minyalo nene thum. Yeah. Okay. And what about samoro atiyo kodi? Yeah. Atiyo kodi to ng'ato baneno kumoro maber seriously. Eno yie chula maber. Ere ang'o matimore mamiyo inyalo yudo ne Omari
chulo ng'ato 500, in ichulo ng'ato 1,000. Kaluwore gi tich mitiyo maler, naneno kata ka ledi ni nyalo mi kata siling 500. But gimong'o medi en mijing'o mar tich. Leji kata nikia wer manade to biro chuni go ka seche ma fans ng'eny cha. To koni ni kaw mic wer, kata gimidhi wer kia. Matini ne en gi mijing'o mar konyi. Koro inya yudo ka ng'ato 100,000 tiwuok kar jalufu iduogo kar 500. Nikech oketi thuolo. Okay. Yeah. Ing'eni anyalo paro gimiwacho no. E tebo ni asebede gi ng'ato ni Tabu Jakoyogi ng'e. Yeah, ng'e. AKA pok nosere. Yeah. Pok notimne. Tabu Jakoyogi nokona ne kane gidhi gi Lady Tanzania. Yeah. Lady nokone ni kaw mic wer. To mineno kaw mic ni. Yeah. Okay, gimodwa wer. Okay. To kawuono Tabu Jakoyogi osegolo ji. Ogolo Kofi Makador. Sane go thum. Koro omiyo an anya wacho ne anyalo yie gi gimiwacho no. En gima very correct. Yeah. Inyalo yudo ka ng'ato chuli mana 500 but omi mijing'o mar tich. En mi mijing'o kata wei yani oketi thuolo. Oketi thuolo. Yeah. To ng'ato be chuli 1,000 te 1,000 no yo mo control go. Onyalo weri seche moko. Olweri ionge gi respect. Koro mano nyiso ni un kaka jotelo. Inyalo yudo kata ni ati wuon tich to bernde. But koro manager marach. Manager pesa to minde lakini yo mudwa wuoyo nigo, yo mudwa handle go kako treat is very bad. Koro ma kono maber ni osiepena. An jothumbe te masebet ga winjo ka refer to Lady Morin. Chalo ne lakini kech to no kech. No cospay. No cospay gi kosa metimo to imbe bok ni nyalo ingelea. Keloro ni setimo kosa. Yes. Yeah. Kech mama wadi mwenye kato yanyi mogo imoche mano to mama. Mano mama. Koro baba ube. Ni duogi irefa chin gi mang'e timo metimo. Mi kwang'o. Mano iluongo ne Othicho Jasuba. Othicho Jasuba sani i band ni iluongo nango. Band ni mesani in go sani. Full band kuso band azin. Yani band ni yani nying band. Dongin gi band sani. Iluonga no Othicho Jasuba. Kanyaidho Young Tax. Koro Kanyaidho Young Tax ni mana dwa winjo nikech maybe nitie ng'at moro ma interested owacho ni band mar Othicho tiluongo nango kaka band matie marisent iluongo ni BBR band mar Tony Ndiema. I was MC there. Ni an MC mar Tony Ndiema. Iluongo band ni BBR band, yani Batoto Barumba. Tony Ndiema popote ulipo, I salute you. Aluori mang'eny, mani ing'eni boss na. Yeah. Mano biro boss na for very long time. Kane pokarenga ya kora donga. Wacho ni bwana, anu kora donga MC Marina. Koro ng'at madwa yudi sane kako Othicho Jasuba. Ng'ano timo na. Kech samoro, ing'eni ananya yudi mober kodi kama. Nitie fan ni moro magombi kumoro, tok nya yudi. Samoro odwa kata no owuoye kodi kata thurundi iko. Okonya yudi. Ere kaka ng'ani inyalo miye mo yudi kata koro kobet kodi kaka betni but oyudi mo wuoyo. Yes, donga anyalo chiwo namba. No problem. Like inya yuda gi namba. Mane namba matiyo from 2012 nyaka kawuono. Ok abi loko kata ka loko. To mana ka jo Safaricom gokelo offer. En 07 nyiero Maria. No naberio. 1823 apaga boro 18 mazonzo gino ke 0718 23 5979 57 0718 23 yes 59 79 yeah bas iwinyo namba no karwa en man go kodecha yeah manego bende go wanike ka endi dongi nano ka namba ero mane namba Othicho Jasuba. Kidwaro timo bookings, idwaro loso kore, idwa ng'e mathoth, idwaro ndiki tich, Othicho Jasuba ng'ama osebet gi band mano ng'ama nigi company. Kata anyalo dhi mondo okete MC tigi namba mapiny kanyo. To kopo ni idwa ng'e ni namba no en adiere nikech Kenya ka to ti gik moko biro mafek. Othura inyalo kawo namba no, iore ne pesa, inyalo oro ne kata 500. Iyud kodonjo ne thup ng'ene mano the original. Ko kik isave namba ni kapok ioro gimoro.
They just flashing. Kora wuogi ja flashing. Iteme flash number. Ndik message. Gochi. Your reverse call by the way. Your reverse call. Ini biro bedo blocked immediately. Koro kose bedo block kiwachi ni kiana kaka ningeni numbers nandiko ka video. To iyudo ka ng'ato odhi okawo namba no o reverse call. Ok ni ene ma samoro rech. Ng'ato kapok igocho ne ma ene mogocho mano nyiso ni ene modech. Kata ber mana ng'ato mi tich. Ng'ato ok nya flash te kia gimodwa. Ing'eni ka ng'ato koni Othicho an manager mar Omari. Adwa ni mondo ibie interview. Ko tuwaonge gi credit. Ok igochi mani ng'eni nyagocho ba. Mano miya mijingo. To mari flash kata ber mani ene modwa mi tich no. Mano is not good. Agoero kamano Othicho Jasuba. Be nitie gima sani inyalo kono fans ni gima winje. Fans gi mose supporti. Fans gi mochopo kodi kaendi. Kapok itimo mano. Ine YouTube. Ane YouTube. To be ine Facebook. Facebook antiere. Ine social media, sindio? Don kon jogi. Bas kidwara YouTube imany indiko ni Othicho Jasuba. Kidwara Facebook mano Othicho Jasuba. Twitter Othicho Jasuba. Yeah. Everything is Othicho Jasuba. Othicho ni Instagram. Othicho ni Telegram. Othicho ni miligram. Othicho ni millimeter. Othicho ni nyaka kilogram. Teka ni gram go. Te nyaka centigram. Othicho ni kanyo. Yeah. Nyaka hectometer. In manya ne Othicho Jasuba. Subscribe. Gima duong' minyalo timo ne msani en ni subscribe, to share, to comment, to like, you do everything. Mano ibiro gero jathum. Othicho thum mane mi pani mori kabisa. Ma wadwa nago kapok iwuoyo gi fans mogik. Wakwongo wagoyo. Kapok iwuoyo gi fans mogik wagoyo. Kore kiwuoyo gi fans mogik to walora show. Thum mamora gimora te nikech compose gi te. Be compose gi kendi. Compose gi kenda. But nitie machunyi. Nitie thum machunya. Miluongo ni Nyararojo. Nyararojo. Kona Nyararojo. To Nyararojo ni. Okang' nagoye. Kech moro be nitie ni chunya. Mawero go daw me koro pidha. Daw mo daw me koro. Mini kona ne kumi donge jo. Yeah. Gona. Solo Milino Yarumba Yaduna waje ni fanya rumba jara Linda Jarumba Koko Linda Jarumba Jarayo Linga wabiro moso Linga wabiro moso Jarumbayo Linga wabiro moso Jarumbayo Uchiko wayumba Abrata wasoro jako nachio Manilungu ni Othicho Jasuba mana kaka winjo nendo ma every Wednesday wan kakimsani kawuono an kago Othicho Jasuba iwinjo duol no aneno ka jomoko kacha cha wacho ni hapo Manilungu ni Othicho Jasuba ndani ya nyumba mana kaka pile ing'eyo every Wednesday wan kago Othicho no endo kendo ineno ka osego thumbe mang'eny kabisa mang'eny
Ikoni marna sete kanyo chon. Ingenia an gi fundi wa mtambo to gini be kore kwa chake machiegni. Tingene sane wandala. Kore ka an Nairobi to an gi fundi wa mtambo. Akeni winje male. But meanwhile. Hey, mano ni chengo studio mane? Mano na Ayanga. Oh, Ayanga. Koro napenji niya. Be nitiere side hustle mari ma in go e music industry ka ende koso in depend fully on music. Ing'e nitie joma music no emotimo from morning to evening. Koko gochi to ndiko. Koko wer to practice. Koko yani en thum ne motimo. Imbe thum ne mitimo full time koso in gi side hustles meki moko. Maybe in gi duka ni moro. Yani gimoro mitimo apart from thum. Okay, thum apart maya kum thum. Ni tie move mase move go. Yeah. Sani an gi studio mar recording. Audio recording studio. Makoponi wasanis madwaro record. To manya Homa Bay kacha. In ge studio Homa Bay. Ilongo ni Master Studio. Master Studio. Yeah. Okay. Masani ya recording. Wasanis mang'eny. Bira Homa Bay kanyo. Itimo angla, bongo, koso general. Everything about music, part mar music. Gospel, bongo, rhythms. Tega ni dwati audio. Yeah. Kona engineer maber kanyo kabisa. Okay. Yeah. Abo biro kanyo nitiere kolabo moro wapango ni wago gotiena loka. Ma koro penjo ni wuoru jakanye. Koro weri gi meru nyakanye. Sika wangni wadwa golo moro ma penjo ni to wuoru jakanye. Iwinjo. To wage ni nitie kaka dhi kete. Dhi bed manoma wadhi book session kodi. Arwako. Okay. To dongi nyal ma penjo wuoru no dongi nyal mi ban studio ya. No. Kwa dhi gole kamaja. Ngen godi dhi kele maber. Okay. Wuoru jakanye. Arwako. Obiro manoma. Mano business achiel ene mitime koso in gi some other businesses. Business mane manyalo wacho ni then a pikni madanga wach ni nitiere. Okay, inga pikni moko matin ma jomo manyalo kelo. Yeah. An ngene ahero jothumbe mane gi gik moko at least yani mok ni depend fully in music. Yeah. Injo nyoche wan ga aluso bendo kona ne en gi apikni moko. Ing'e aluso tibi mang'eyo. The King of Mothers. The King Mother. Ilonge ni King Mother. Aluso tibi. Nyoche wan kod table kona ne umari an gi some businesses matimo. One of them being pikni. An ga pikni moko ma jiriembo dala. So amor kabisa. En ang'o madagi kon fans gi kapok watieko chenro ma kawuono? Andanga go nuero kamano mathoth. Kuom bedo mu rito wa mu akoro watieko show. Yeah. Mu neno comments ng'eny kanyo. Yeah. Aneno keke dhano shares kanyo mang'eny. Danga go nuero kamano ke dang itimna favor moro achiel. Yeah. Ni dhi e YouTube channel mara. Tindiko no Othicho Jasuba. To subscribe na share gathers mamoko. O comment o like. Dange ago niero kamano moloke kako sani. Yes. Gima danga wach go mawego ma fans. Ago nuero kamano podi. Ma fans emomiyo koro sani achopo ka nyalo bedo dhano. Emomiyo iluongi no Othicho. Emomiyo koro iluonga no Othicho. Yes. Ago nuero kamano. Engineer Rolex Wasonga. Mano engineer machunye ler. Yeah. Osiepoge na koko. Nyasaye mad medi ndani. Yes. Wan go chieng' Wayumba wuod Suba. Nyasaye mad medi okew seme. Otoyo wuod Asego Kanyada. Wan ga chiel Kisasati wuod Bungoma Baba Junior. Nyasaye mad medu ndalo kabisa. Kik wiya wil gi ng'ata achiel. Waivayo Nyasego senior lecturer. Nyasaye mad medi ndalo kini UK kono. Mano ja diaspora. Mano ja piny mabor kono. Nyasaye mad tai kabisa. Anakwanu mondo Nyasaye medu ndalo, meda ndalo. Sam Starich wuod Kandito.
Sai maritel ni kabisa. Asa mstari no woi. Mano ngamanyanga kabisa. Angeye bwana. Yeah. Chimo odwane gagire stari kanyo. Kabisa. Mago sipe na madongo dongo. Yeah. Bas. Konige ne ha. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Hey! Ne mani longo tije so wan sachelwe kora mielnu unu wala nyesa chelbu mano kewa longo tije jazubo kewa. Bas Othicho. Yes. Kora adwani koro wandek gini. Yes. Adwani wandeke. Yeah. Koro werni koni luongo ne ngawa. Iluongo ni Dewens ya Kisumu. Dewens. Ya Kisumu Nyar Nyobambo. En mano. Wewe. Yin koro Maximo, yin koro wewe miel. Osibiro miel. Wewe. Swa. Sigilia. Mano ende ilongo ni Othicho Jasuba ka ende go siepe na molema ka ende ge wacho ni gembe kapoko tiko live ni ende gembe nyaka ge miel ne Othicho matin ka bata ka ende ang no wach nyinge ka ende baba kon gi nyingi ani longa ne stepere badi ot pura poche aman mano not boto safa savoke lona man derebo kana bilonge Jela narobite tinga kekne ke jomora ne wiye to magi jomora chieth gweno kmona data. Hey, kore ka wan gi jama modongo mabor ka chietho kinyi iluonge ni Soja. En wacho no biro nyaka Gibonde. Soja biro Gibonde. En wacho no biro Gibonde. Nikech kata mana jam kati. Iluoro mana koting'o mkati. Jaloth bende iluoro mana kane giloth. Kata polisi iluoro ma Gibonde. Aya baba wa nyingi. Iluonga no Renge Soup, the only soup in East Africa. Orenge Manpower, the tallest in Homa Bay County. Twende Mosala. Kawuono wabiro mielo Othicho Jasuba. Ya kawuono wabiro ka live mielo Othicho Jasuba. Ndani ya nyumba. Konigeni every Wednesday tuko ndani na MC Omari Nash. Every Wednesday tuko ndani na MC Omari Nash. Ateo Maraj. Karen tuko live. Shikilia DJ, kole kwa miel. Aya wachi. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Twende. Every Wednesday tuko live na MC Omari ya Kisumu. DJ
Mano Othicho Jasuba. Mano koni gini gi subscribe ni Othicho Jasuba. Japeto himbi koni. Nikechangani ni fans gi. Koro chaki mano japeto tie ki koni gini subscribe YouTube channel Othicho Jasuba. Ani machaki. Ngani machaki. Ani machaki. Chaki. Kidwaro Othicho Jasuba. Kidwaro Othicho Jasuba. Dia YouTube. Subscribe Othicho Jasuba. Subscribe Othicho Jasuba. Othicho Jasuba. Like share. Bas. Through WhatsApp. Kwa lugha ya Kiswahili. Wewe naingia YouTube. Wewe naingia YouTube. Ama meet you. Wewe naingia YouTube. Unapata button imeandikwa subscribe. Ya Othicho Jasuba. Finya hiyo kitu. Ya Othicho Jasuba. Finya tena. Ilete kengele. Alafu share. Toka hapo. Amero paroni. Watch again. Amero paroni ni manone ilongo ne one on one with Othicho Jasuba Wednesday edition. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash manaka kanisa winjo nendo. Wati ekosho. Wa more ko dujo mono watch one. Inyalo miyo wa comment jathum midwaro nikech wan warwako jathum mora ka in gosi primoro ma jathum inyalo inbox inyalo text 0711923274 mana kaka winjo nendo MC Omari Nash wawacho ni every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. DJ ke tupande za mwiti kungidi. Professor Bayo, Nyakima Bermo Paro, Jao Juma Mena, Tumogo Nigi Gobiona, Othicho Jasuba, Nyasego Kanyada, my Wendigo, Professor Maniago. DJ Othicho Tumatingatero Kanyada Othicho Mano piny maber piny mamwelo Wewe Ero nyasengo somo Omari Wewe Ero nyakongo somo Mana nyasengo bayo Mana nyakongo somo Mana nyakongo somo Jerusha, Mara Jerusha, deputy principal. Nyatanga, Yamin Papa, Yamin Banti, Arenga Pangala, Shangala, Aswa. Bas, na every Wednesday bwana kila mtu. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Kawuono ne en mar Othicho Jasuba tafadhali. Kokenyal share, like ne, subscribe. Mano you are not a good person. Okina fan. Wa share, wa like uru mondo wa promote Othicho ochop kumoro. Chieng moro no testify ni bwana an jogi momio wachalo kama. Kudos every Wednesday wachakoro muru kendo kawuono orumo maber. Wagono nuere kamana. Wabiro duoko comments na. Due to public demand, one-on-one Wednesday edition kurikelo ne one-on-one Super Sato Chakretari Kachiel Igamanyen Mano 2021 Oknocha kubet tikchadek kalori ni wade age. One-on-one Super Sato with MC Omari Nash kuanzia Sato.